Duol mochung' ne nono kaka obila tiyo e thurka IPOA koro ochako nonro mare ewi kaka ne magina mawachore ni mar obila nyonego nyako moro e kar dak ma Huruma, Nairobi. Sheryl Adhiambo ne magina ogoyo e yor both chieng' ngeso gotieno seche mane obila rik pedho jonjore e alworano kokalo oboke mochuo e kogno kod jalup jakom mar IPOA Anne Wanjiku Mwangi. Nonrono geto dawo dho joneno kendo kawo gigo mabiro konyo e timo nonro mar masirano. Nek mar Sheryl Adhiambo nyoro okelo ng'anyo mar atipo ka jodak ma Huruma ne sundo obila ma itudo kod bayo magina oyaye nomaki. Ringre nyathi ma nyako ma bende ne somo kar tiegruok mar KMTC e higa mokwongo ibiro timne bero kiny mar yango kaka nyocha owito ngimane.